Watigi weche mag tuke ni kocha mar Junior Starlets jotugo manyiri maigi ni piny mar 17 Mildred Cheche ni rango yudo loch e tielo mokwongo mar round mar 2 tuke mag manyo tiko tuke mag pinje mangima higa mar 2026. Tim mar Uganda Teen Cranes bago tielo mokwongo mar tugono tich abich alap ma Fufa Kadibas man stadium mar chuny boma ma Kampala. Kenya nong'ado tiko mar round mar 2 tok loyo tim mar Namibia ka Cheche lero ni gisebedo gi ikruok makare kendo geno margi en yudo loch e tielo mokwongo. Uganda komachielo biro tukegi ka gin gi mijingo tok loyo tim mar Zimbabwe gonde 6-1 e round mokwongo. Bas koro wadhi yu moro machuok poduogo to wendo modhi alo sechope studio ka Mheshimiwa Rosa Buyu jaod bura ma Kisumu West wadhi go kode mbaka e weche mag ODM, weche mag mane governor Rengo wacho to gi weche mag mauta bang' dakika moko matin kik idhi mabor ahinya. Oken mana gima wachamo kende, en sigana tim mapile nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wan. Koro nyaka ikete maler oka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chamo. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi kik bai. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bende gitimo to gin mage mopuonjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling'thi. Tudi kodan Sharon